Kanyo ni jodito mawuok e sectors mopogore opogore dwaro mondo nywak lwedo e kedo kod midhiero mar nek mar joma mine mamedore pacho kae. Magi gidwaro ni otim kokalo puonjo oganda e weche bero ng'iyo kind chwech duto, ma bende gidwaro ni kanisa oyie mondo jomodak owere kaponi lwenje mag kit chwech odonje dak. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyo lero. Kata obed mana chiel, ok en mana kwan to ngima miyo ma olal kokalo e lwenje mag kit chwech. Kwan makoro kelo luoro mathoth kendo buogo dongruok mar anyuola ka gisani to onenore mathiro ochumi ma pacho ka wach mokelo buok e chuny jotelo kod jochiw thieth. We attend to more than 4,000 survivors every month of violence. But you see, when the 97 die, and that's not a small number, but there are very many others out there who are maimed, many others that are unreported. Ywak osebedoe ni okenge moromo kendo manyalo konyo e kinde malach okosemi maino, wach mane oketo sirikal e opara manyime donjore mapiyo kendo tieko midhiero mar nek mar joma mine. We recognize the urgent need to establish and improve support systems, including shelters, counseling services, and legal assistance for victims of violence. A collective commitment was made to enhance community outreach programs aimed at changing harmful cultural norms and promoting gender equality. Jagoro mongirore e migao mar chwech kod jiwo tend joma mine Anwa Ng'ombe ka oloso e lo jotelo manyo yuoro e romono, owacho ni romo margi oyango dwaro mar chuogo chike marito chwech kaachiel kod chiwo arita makare ne jogo ma oketh ratichgi e kind sir mamoko. The stakeholders emphasize the need for robust legislation that not only punishes offenders but also protects victims and survivors of gender-based violence. Nek mar joma mine kod lwenje mag kit chwech bende ne oyangi ni kelo midhiero mathoth e ochumi ma pacho kae. The businesses need to realize the economic burden of gender violence, the non-productivity even by the time we are getting to femicide. The femicide, which is very, very high, one is too many. But when you look at the pyramid, is actually the iceberg is huge. Moses Kuria ma en jachiw paro ne sirikal e weche mag ohala olero ni dwaro nitiere mar keto twak kinde duto kaka yo mar puonjo oganda weche lwenje mag udi ka jalupo gai mar obila Eliud Lagat to chiwo siem ne achije mag nek makamago. We are not only going to be talking about violence and femicide, only when some cases occur, then we go quiet until the next, sad loss of life. Criminal cases that are not going to be acceptable in our society. And crime is a crime. From where we sit as the National Police Service, the many cases that we've been reported, the over 90 cases that have been reported are actively under investigation. Kaka okang' mar loso winjruok kendo kelo ng'iyo malong'o, jotelo gi ochiwo ote moyiedhi ne joma chuo. I want to talk to all the men as a fellow man. Violence is not a weapon of power. You do not become more powerful than because you are violent. If you get someone who gets power from being violent, it's actually an inferiority complex. All the assistant chiefs, all the Nyumba Kumi, they will be held responsible for cases of gender violence that happen within their jurisdiction, because everybody must play their responsibility. To all men, treat every woman the way you'd like another man to treat your mother. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.